Ji adi ma wachno giwinjo to ok donjnegi maber? Ni wangapi wanasikia lakini hawaelewi? Ubro miya go kona. Nafanya nikafuate njia mkato. Chom kanyo tir. kik Aga igo go kona. kona nikech ka chiwo in go ma ji ok chamo kimed pi. Hata kufuata njia mkato. Na ukiwa na chakula na watu wa kundi, si Welo biro ongezea mang'eny maji. pi ema medo mang'eny to atieko atieko. Wageni wamekuja wengi, itaongezea maji nimalize. Amen. Amen. Awacho niya, kacha. Nasema ndalo moro Nyasaye nomiya ng'wono mondo ang'i jatich Nyasaye e rang'iny ang'wen. kuna nyakati Mungu alinipa nikaangalia watumishi wa Mungu kwa viwango vinne. Tema ne chuno chunyi mondo iwinja. Lazima moyo ukanisikie. Rang'iny namba achiel Kiwango cha kwanza en jatich Nyasaye moyudo kinde ni mtumishi wa Mungu aliyepata nafasi opoge kanisa akapewa kanisa oyalo kendo gwedho jomoyalonegi akahubiri na kubariki wale ambao anawahubiria, to jogo weye obedo mwandu din wakamwacha watu hao kuwa mali ya ka dini gitime mondo obed mwandugi. pasipo kumfanya kuwa mali yao wenyewe. Tiende ni kotieko yalo Ina maana akimaliza kuhubiri inyalo gone oriti e dho kanisa anaweza pigiwa gwaheri kwenye mlango wa kanisa, ka weg ohala ringo dhi e ohandgi kama wenye biashara wanakimbilia biashara zao, yala jomodich be ringo dhi e dichgi. walio na mashughuli mbalimbali wanakimbilia shughuli Majatich zao. Nyasaye noluonga apiko ka en machiegni gi ndara Alafu mtumishi akaite pikipiki akiwa karibu na barabara, modhi dalagi kata kamodake aende kwao ama anakoishi, ka ng'eny tich ne orumo e kanisa. kama kazi yake mingi imeishia pale kanisani. Rang'iny mar ariyo mananeno go jatich Nyasaye Kiwango cha pili nilichoona nao mtumishi wa Mungu oyudo thuolo kendo yalo e kanisa amepata nafasi na kuweza kuhubiri kanisani, wachne ogwedho ji neno lake likabariki watu. kogole mondo orwake e miere Alipotolewa akakaribishwa kwenye maboma, to miye mana gima domadhi akapewa cha kukunywa mana gima onyalo chamo e lunch ama cha kukula, chakula cha kata mchana ochamo e chiemb odhiambo ama chakula ya jioni, onindo. akalala. Wach maduong' mopogore gi mago to onge ma dalano omiye. Hakuna neno tofauti na haya ambayo hiyo boma imempatia. Onyalo chiew kaeto owuok kodhi. Anaweza amka akaondoke. Jatich Nyasaye mar adek Mtumishi wa Mungu wa tatu oyalo kendo orwake amehubiri tena, amekaribishwa, oyudo wach midwa nopimne wakapata neno ya kumwelezea, obedo wach ma kindene chuok. ikawa neno ambayo muda wake ni mfupi. Nyara ni dhi ka chuore lamo ochop gi kwe. Binti yangu anaenda kuoleka, muombea akafike na amani. Akia ni wawinjore? Weche moromo kata malaria moro to lame otieko. Maneno ambayo amekutana nayo, hata pengine malaria, akaombea akamalizana Eka nayo. jatich Nyasaye mar ang'wen Ndipo mtumishi wa Mungu wa nne okalo e okenge adek gi amepita hizi hatua zote tatu, to oyudo dala akapata boma madwa time obedo wuoro. wa kumfanya kuwa mlezi au baba, Dala ma jomodake boma ambao wanaoishi dwa nokonygi piro dalano wanataka wasaidie kulea hiyo boma, mondo ochopie weche duto ma gimbe ne gilawo. wafikie mambo yote ambao walikuwa wakikimbizana nayo. Ka sa oromo ji were, Wakati ukifika watu wanawachana, ere ng'ama koweyi to dilaw bang'e? nani akikuacha utamfuata nyuma? Ng'ama nogik e kanisa kowuok jaya din kelo machielo. Manake aliyefikia kanisa dhehebu aweza leta mumu mwingine, To siro makonyi chungo dalani din ok nokelni. lakini ile nguzo inayokusaidia kusimamisha boma dini haitakuletea. En inyalo manye mikose. Waweza mtafuta umkose. Asebedo gi fwenyruok e dinde mamoko. Nimekuwa na ufunuo mbalimbali kwenye madhehebu tofauti. Moko jotendgi manotelonegi nonindo. Mengine viongozi wao waliokuwa wakiongoza walikwisha kufa, Kata oseyier ji hata wamechagua watu, machal gi manonindo no pok oyudi. lakini wakufanana na yule hajawahi patikana. Miere moko nowito jonabi mane Nyasaye orwako e rangeyegi. Maboma mengine wakaweza kupoteza manabii ambao Mungu Ka aliwapelekea, moko tho onego, wengine wakafa, kata moko lweny ogolo, ama wengine vita kata ikawatoa, moko pogruok mag din ogolo. ama wengine pengine kutengana kwa dhehebu Gisegombo ikawatoa. yudo joma becho machal gi motelo. Wametamani kupata wale wa kwanza, Ok osewuok negi. hawajauweza. Ma ema wacho ni ka ng'ato ni e rang'iny mar ang'wen no, Maana nimesema mtu akiwa katika kiwango cha nne, en nyaka nobed gi rem. ye lazima atakuwa na Uchungu. Nikech nimany kama iringi dhiye. Manake utatafuta pa kwenda. Ndalo moro nawacho kendo niya, Kuna nyakati nilisema ya kwamba ka lweny oloyi ahinya, vita ikikushinda sana, ng'ama mako lweti mawuok kodi e bugono wa kukushikilia mkono kutoka nawe kwenye shimo en hilo ng'ama ong'eyo nyawni kendo ong'eyo tekoni ni mtu ambaye anajua nguvu yako na udhaifu wako kod kuonde ma usekale mondo ichung' kibedo matek. Na sehemu ambayo umepita naye ili usimame ukuwe na nguvu. Lweny moloyi e kind joma kia yi ok giresi. Vita ambayo imekushinda miongoni mwa wasiokujua hawezi wakakurehemu. Gikia nyawni kendo gikia tekoni. Hawajui unyonge wako, hawajui nguvu yako. Koro ka wan ka, Tukiwa hapa dwaro ng'ama dwa dhi mabor. Inahitaji aliye na hitaji la kwenda mbali, Ng'ama nigi got modwa notweny. Mtu aliye na mlima wa kukwea. Mae momiyo wacho ni ka joma dongo ochokore kendo bet kodwa, Ndiposa nimesema watu wakongwe wakiketi wakakaa pamoja nasi, to wan kod gik mabecho e dierwa. Tunayo vitu vizuri katikati yetu. Nyasaye kono Musa niya, Mungu anaambia Musa ya kwamba ka mirima omaka gi Israel, niliposhikwa na hasira na watu wangu wa agombo Israeli, mondo adonj e diergi akethgi. Nilitamani niingie miongoni mwao nikawaharibu, Bedo ni e kindgi tama loro mirimba. Lakini wewe miongoni mwao walizuia kushusha hasira zangu. Kech duong' kod wir. Manake ukuu na upako. Amen. Amen. Ndalo moro nachako awacho, Nyakati fulani nikasema, ka wapime gi koni. Nipeane mfano na pande hii. Achung' ane malo. Nyathini maduong' romo nade? Odong' e nyathi. Miyago ng'at moro mane nyathi moro ma ja grade 6. Mtu mwenye ako na mtoto wa grade 6. Wasiemu jirani. Mano matek. Awuoro. Midel nyathini maduong' romo nade? Ha? E chungi ni madwa. Chunga chunga chi watoto pimo kodi. Mama moro maduong' ne wachona. Mama mwingine mzima akaniambia, kapod in e higa ma Mindel nitie ni, ukiwa bado katika miaka bado huyu mama yupo. To in gi rangach adi? Na uko na lango moja. Owinjore? Rangach adi? Achiel. Lango moja. Tieni ka en gi ot maromo gi migero ni. Na maana akiwa na nyumba ambayo inatoshana na hii ambayo Gi inajengwa. nyithinde ariyo kata adek. Na watoto wake wawili au watatu. To ngimane kod paro ne romo kamano. Maisha yake na mawazo yake yanatoshana hivyo. Kendo ka nitie lweny mokedo, kama kuna vita maana pigana, rom gi kama odake no. Inatoshana na hiyo sehemu ambayo anaishi. Nowacho ni kisebedo marom gi mine mobedo mbele kani. Na akasema ukisha kutoshana na hao mama ambao wameketi hapa Giko mbele. okang' mar rangai nyari bedo rangai. Inafika hatua ambayo lango ya binti yako inageuka lango Ranga lako. wuodi bedo rangai. Lango la kijana wako inageuka lango lako. Konyombo to mon dhi. Akioa na wake wanaenda. En gi rem malo kama ne gichake gi wuon nyathino. Ako na uchungu kushinda sehemu alianza na To mama ka nyare mtoto. onge kwe kumotede. Na kama binti yake hana amani sehemu ameoleka. To sani kendo miye wichkuot kendo golo simbe e wiye. Inamtesa, inampa aibu, inatoa taji Koro kichwani. jomoko nigi rangach achiel ka minwa ni. Wengine wako na lango moja kama huyu mama yetu. Gi johawi mondo giwinj wechegi e ndalogi. Ni wenye heri wasikie mambo haya nyakati haya. To joma rangeyegi osepogore gi. Lakini hao ambao wamekuwa na malango mengi, Moko ni ka odiko to ywak. Wengi wako hapo odiko lakini wanalia. Nikech kuom rangeye ariyo mawuoyego. Manake kwa lango mbili ambayo nazungumzia, Moro maye duong' kendo maye pak. Ingine inamnyang'anya sifa na ukuu. Nikech ok owuok kaka nodwaro. Manake haujaenenda alivyohitaji. Ok omedo ne pak kendo ok omedo ne osimbo. Haujamuongezea sifa na taji. Koro ka ji obedo kama, watu wakiketi hivi, to samoro dwaro weche mayom mandalogi. Pengine inahitaji maneno yale nyororo ya nyakati hizi. Weche mayom mandalogi to ok law dala momoko. Lakini maneno ya nyakati hizi nyepesi haiwezi kukimbiza boma ambayo imekuwa. Magwen kuom ng'ama nyo omako dala. Ikaweza kusaidia yule ambaye alikuwa ameshikilia boma. Nawacho niya, Nilisema kiwuoyo kaka wawuoyo ni, tukizungumza tunavyozungumza, ang'eyo ni tich matek nyalo puonjo nyithindo. Najua kazi ngumu waweza somesha watoto. Ma ng'ama otiyo atiya matek e ohala kata e puodho. Alafu mtu ambaye amefanya bidii kwenye biashara ama kwenye shambani Puonja puonja nyithinde matiek klas 12 kata university. Anasomesha watoto wamalize kidato cha nne ama hata chuo. Kendo kata ng'ama otimo richo nyalo kawo richo molosgo dalane. Hata mtu ambaye amechukua dhambi anaweza tumia dhambi kutengeneza boma yake. Gik kama pogruok bedo e kind joma noluoro Nyasaye gi joma ne ok oluore. Lakini itatimia wakati ambapo kuna tofauti wakati ya walioheshimu Mungu na wasioheshimu Mungu. Kata ka timbe joko omiyo gikwong giyie gik ma gikweyo kendo gipako. Hata kama matendo ya wale imewapatia vitu ambao wanaweza wakasifiana, To gigigo ni kod ndalo machuok ma gibiro bedo kendo gikethorego. Vitu hivyo viko na nyakati ya muda mfupi ambayo yataweza kuharibika nayo. Koro wachoko joma tindo gi joma dongo waketo kamoro achiel. Tumekusanyisha wachanga na wazima pamoja, Ni yudie rieko nikech idhi mabor. Ya kwamba pata hekima, manake waenda mbali. Amen. Amen. An gi mumbe machuok madwa nasom Ninayo maandiko machache ningependa kuyasoma mondo Nyasaye obednwa mang'won. Kisha Mungu aweze kuwa wa neema kwetu. Nyicha wacho wach moro madwa nakalgo Nilisema neno fulani ambayo ningependa nikaanze nayo, mondik e chakruok 17 ambayo imeandikwa katika Mwanzo 17 2 2, wabiro chikore mondo wasom 9. Kisha tutaruka tusome aya yake ndogo 9. Ne wagombo mondo waom kanisa e konde te. Tulitamani tukauleta kanisa katika pembe zote. Emomiyo ka Bishop Abeko wuoyo kaka owuoyo gokinyi cha, Ndiposa wakati Askofu Abeka alizungumza alivyozungumza asubuhi, mwacha idara mar chuny ne waweyo ne hiyo ni idara ya moyo tulimwachia, mondo Nyasaye onyis chunywa obed makare. Ili Mungu akaelekeze moyo wetu kuwa takatifu. Ka Nyasaye miya kinde mar saa 5 kama, Mungu akinipa nafasi ya saa 5, tagombo nayaw paro ni mi ichal ka gima ichoko dalani duto. Ningependa nifungue mawazo yako ni kana kwamba umekusanya boma yako yote. Wan gi ji e iye kama mieregi opuodho e lwetgi. Na watu wa hapa ambao maboma zao zimeteleza kwenye mikono yao. Amen. Amen. Wabiro winjore gi mbele. Lakini tutaelewana mbeleni. Nitie mumbe ariyo. Kunao maandiko mawili. Kapok wasomo kanyo, kabla ya kusoma hapo, to ondikgi e Ayubu 20. Yamenakiliwa katika Ayubu 20. Achiel ondiki e 20 no matindo 18. Moja iko katika Ayubu 20:18. Machielo ondiki 28. Ingine pia ni 20:28. Koro wachake nega 18. Tuanze na hiyo ya 18. Ni mwao. Remo madalagi okawo nyithindo te. Damu ya kwao imechukua watoto wote. Ne iparo ni biro yweyo ka nyithindo dongo? Ulifikiri ungepata kupumzika watoto wakiwa wazima? Mana lweny mane iyudo gi nyiekeni. Hata vitu uliopata na wake wenza. Iyudo kind yuochi. Ukapata kwa mashemeji. Emochako gik. Ndio ikatimia. E kindi gi mondo yawuoti. Kati yako na wakaza mwana. Kendo kindi gi yawuoti. Tena kati yako na vijana wako. Ionge kwe. Hauna amani. Gik mane othuthnigo mondo oyudi. Aliyotaabika nayo ayapate. Ka ok mana komni. Kama sio hii kiti. Waseneno ka gibuodho e miere mamoko. Tumeona imekuwa telezi katika maboma mengine. Mwacho ne ok ochamgi. Andiko wasema hawakumeza. Ne gin gi pi wang'. Maanake vilikuwa vitu vya machozi. Nonego ritgi gi pi wang'. Vilifaa zilindwe na machozi. Lweny nomiyo pi wang' otwo. Lakini vita ikafanya machozi ukakauka. Ne gin gi mesa mane ichieme. Vilikuwa vitu vya meza ya kukulia. Lweny nobiro ma mesa ni odong' ka ng'ama chieme onge. Lakini vita ukaja, meza ukabaki bila watu wa kukula. Ne gin ji joma donjo e dalani ka jotich Nyasaye. Walikuwa watu walioingia kuwa kama watumishi. Ndalo kalo mar angach nodong' kolor. Lakini miaka ikapita, lango likafungwa. Gigo dok kineno kapod ingima. Vitu hivyo vinarudi ukiwa bado hai. Ayubu nokoni Nyasaye mane duoka ndalo moro natuo gochien ka. Ayubu akasema Mungu kanirejesha katika nyakati niliyocheza nao hapa awali. Ndalo ma puothe ne nyaka makuonde motwo ne nyago cham sama owinjore. Ambapo shamba yangu hata sehemu iliyokauka ilikuwa inatoa mazao. Wan gi joma ywago ndalo e chokruok mwabete. Kuna watu ambao wanalilia nyakati kwenye mkutano ambao tumeketi. Muma wacho ni ne ok ochamgi. Andiko wasema hawakumeza. Morne. Morne ok norom gi mwandu moseyudo. Obedo mor romo nade ojijo to nyako ne odhi ka tedo to chuoro oriembo gi dweche ariyo. Furaha itakuwaje Odiko kama msichana alioleka akafukuzwa na miezi 2? Mor ne ok rom gi mwandu mosechoko. Furaha yake haiwezi katoshea mali ambayo ametengeneza. Mor ni romo na tiwinjo ni gi file divorce e case riembe. Furaha yako itakuwaje na unasikia kwamba wanatengana kotini? Iwinjo ni tich mane ondike nyoro iriembe kapok ochamo msara. Unasikia kwamba kazi iliyoajiriwa jana anafukuzwa kabla ya kukula ajira yake. Morne ok norom gi mwandu mosechoko. Furaha yake hautatoshana na mali ambayo ameukusanya. Wabiro mondo walaw miere madongo gi matindo. Umekuja kukimbiza maboma makubwa na madogo. To Nyasaye awinje sama ber. Tuseme Mungu, nimekusikia wakati mwema. Nyuol to nok ochwaka anyuolo nyithindo ariyo. Kuzaa hii kunipeleka bali nilizaa watoto wawili, Miye morna orom. lakini fanyisha furaha yangu ikanitosheleze kwangu. 28 piny wacho niya. 28 inasema Gik ma ode omedorego nolal. Gik ma ode omedorego nyalo gik e lal. Maongeo ya nyumba yake yataondoka. Gik ma ode omedorego. Mwandune nokethre chieng' ka notiek mirima kuome. Mwandu nyalo kethore chieng' ma nyuol oa malo diko ka gitieko mirima kuomi. Mali yako inaweza isha odiku siku yenye ukoo watasimama kumwaga ghadhabu yao kwako. Ndalo moro nawacho ni wan ok wamor e weche mang'eny. Nyakati fulani nilisema kwamba sisi hatuna furaha kwa mambo mengi. Idhi e graduation mar nyari kata wuodi, Unaenda kwenye sherehe ya mtoto wako ama kijana wako au msichana wako, idhi omo diploma kata degree, umeenda kuchukua diploma ama shahada, to gik miliero e ng'ut ka lakini yale ambayo yanawekwa kwenye shingo iuso e dho gate yanauzwa pale kwenye lango kata machiegni gi kama itime nyasi. ama karibu na eneo ya sherehe, To nyieki ma jajuok to nobiro gi mare chuth kosenyiewo ni ei bande. lakini mke mwenza anakuja na yake ya urugi ambayo aliweka kwenye mkoba. Nene mondo nokwongo rwako. Tena yeye ndiye anakuwa wa kwanza kumvalisha, Ka herane thoth ahinya. furaha yake ikiwa mingi. Kakotieko rwako nokona atieko ma ok ndiki. Akimvalisha anasema nimemaliza, hamna ajira tena. En ok onyiep kama inyiepe. Yeye anunui sehemu watu wananunua, En mare obuogo koseloso gik mang'eny. yake anakuja nayo baada ya kuiandaa. Samoro be fare mar wuodi gi nyiki miting'e gi e gachi. Pengine nauli ya wasichana wako na vijana wako ndio umembeba nayo kwa Gik gari, kama somo ndiko oduogo tieko mirimbe e dakika mogik kisemako simbo. lakini nafikia sehemu ambapo anakuja na ghadhabu yake baada ya kushikilia taji. Giwinj kowuoyo. Usikia akiongea Kendo kosegik e rang'inyno, tena. Baada ya kufikia kiwango hicho, to koro ok owuo apanda. aongei kwa siri, Koro owuoyo ayanga mondo iwinji. anaongea hadharani usikie. Teko ni bor neno kogik kama ok inyal a malo. Manake nguvu yako pia naona imefika sehemu huwezi nyanyuka. Ong'eyo ni teko ni mar lamo e got oserumo. Anajua nguvu yako ya maombi mlimani umeisha, Ong'eyo ni teko mar loso mesa be orumo. nguvu yako ya upishi ya meza yako umeisha. Wan gi ndalo ma min del pod nitie, Kuna nyakati ambayo mama Del bado yupo, ma gweno pod mana mare, ambao kuku bado ni yake, rombo pod mana mare, kondoo bado ni yake, dhiang' be pod mana mare. ng'ombe bado ni yake, Kobiro gik e higani, lakini akifikia hii miaka gweno koro mar nyithindo, kuku ni ya watoto, dhiang' be koro mar nyithindo. ng'ombe ni ya watoto. Koro ratego osewuoyo mondo ochiwne, Shujaa ameongea akatolewe, to pod idwa go sime Nairobi. lakini bado utapiga simu Nairobi Iwinj ka wuon dhiang' odagi. usikie mwenye ng'ombe amekataa, Koni mama ambe an gi paro gi dheno. anamwambia mama, niko na mawazo na hiyo ng'ombe. Ndalo mane ichiwo kendi, Wakati ulikuwa unapeana mwenyewe ne ok ipenji. au unauliza Akia ni be winjore ne ng'ato. Sijui kama mtu anaelewa, Wadwaro dwaro Nyasaye moro. lakini tunalohitaji ya kumtafuta Mungu fulani Machopo wae wach mondiki. wa kutimia kwenye neno ambayo imenakiliwa E Joshua 5 matindo 7. katika Yoshua 5 mstari wa 7. Ariwo mumbe gi abiro wacho wach matin to wawere. Naunganisha haya maandiko, tutasema neno kwa ufupi kisha tuachane. Joshua neno wach moro Yoshua anaona neno fulani e 5:7 to wacho niya. katika 5:7 akisema, Nyithindgi ma Nyasaye nochungo e kargi Koro gima duong' kabisa cha maana sana loso nyathi mabiro chung' kari. kutengeza mwana wa kusimama sehemu pako. Onyalo bedo jakwaya e praise and worship team to ok oware. Anaweza kuwa wakwaya kwenye kundi ya sifa na ibada na lakini hajaokolewa. Ma ok owar no ok bi chung' kari kionge. Mwenye hajaokolewa hawezi kuinuliwa palipaku kama hauko. Ka Musa osewene Joshua tich, Baada ya Musa kuachia Yoshua kazi, to penjo to ang'o mane otwewa gi Musa momiyo ok wawere? akauliza ni nini iliyotuunganisha na Musa hatukuachana. To a malo kod nyithindo modongo gi Akainuka akasema, wana ambao amebaki nao gibarwakogi e yie, nao pia na waweke kwenye imani arwakogi e singruok, na waweke kwenye agano aterogi nyange, na watopeleke kwenye tohara, ranyisgi kaka waa loka cha. niwaonyeshe tulivyotoka ng'ambo ile. Nyithindgi ma Nyasaye ne biro chungo kargi. Ya kwamba watoto wao ambao walistahili kuinuliwa sehemu yao. Ok oyot ahinya. Sio rahisi. Inyalo tiyo maber. Waweza fanya kazi vizuri, But kelo kong'i ng'ama biro chung' kari tiyudo ka onge. Lakini ukichunguza vizuri unakuta hakuna atakayesimama pali Mage pale. mabiro kelo weche ma wuon Abeka wuoye. Ndio itatimia kwenye maneno ambayo baba Abeka alizungumzia, Kendo kane ichake jayalo, ya kwamba ulimwita jina ya mhubiri, kopowre ndalo miparo onego ochung' kari. Lakini akijitokeza nyakati anastahili kuchukua pali pako. Wuoyi to duogo kotucho ite to en gi rasta. Kama ni kijana anakuja kama ameweka rasta na ametoboa sikio, Nying bishop to dong' go kuome. Lakini jina ya askofu amebaki nayo. Samoro nochake dada mowar. Pengine aliitwa dada muokole, Koringo dhi gi mbele kocha. Akikimbia akienda ng'ambo ile, Tineno koduogo kowilore. Unaona anarudi kama amebadili. Ka yie olimo alima ng'ato adier. Imani ikitembelea mtu kweli. Amen. Amen. Jumapili moro nyicha an e kanisa moro Homa Bay. Jumapili ingine nilikuwa kwenye kanisa ingine kule Homa Bay. To nyathi ma nyako maromo gi nyathini. Na mtoto msichana anayetoshana na huyu. Ma nyako maromo kama. Msichana kama huyu. Amen. Amen. O jaduong' Morris oa bath dala gi ndege. Mzee Morris anatoka karibu na boma yao ndege. Bath dala gi ndege kochako wuotho matin. Kwa ile boma yao ndege anatembea tena Nyathi ma kidogo. nyako maromo kama wuotho gi tiende nyaka Nyalkinyi school. Mtoto kama huyu anatembea mpaka Nyalkinyi school. Obiro e kanisa. Anakuja kanisani. Min gi to wacho ni kanisa bor. Mamake anasema kanisa ni mbali. Katieko yalo jijo. Nikimaliza kuhubiri wajijo. Jowuok ito kanisa kama ambe wach moro lima adwa lame Nyasaye. Nikatoka kando ya kanisa nimetembelewa na neno niombe Mungu. To ringo biro go chonge piny. Akakimbia akagotika. Okoni pastor an gi weche ariyo. Akasema pastor niko na mambo mawili. Nyathiwa matin awe ka tuo aneno doga ayudo kochango. Mtoto wetu mdogo nilimwacha akiwa mgonjwa, anataka nirudi kama amepona. Abe Nyasaye nyaka miya rieko abed namba ariyo. Nami Mungu anipe hekima nikuwe nambari ya pili. Ang'iyo ng'ama wuoyo koda. Naangalia nayeongea. Kapok alemo nadonjo e ywak. Kabla ya kuomba niliingia kwenye maombolezo. Nadhi chamo